Jaro mar LTN kamora mora mintiere machiegni chenro mar kuku mar wach mabende biro bang' tok weche manyien. Kata kamano duche makawuono antiere koda jasundo mabende kedo koda weche magaluora. Keda hinya thoth wakaramna kuku mar wach mabende biro lose. En kotende koda achiedh nade mabende ikelo koda juondin mag plastic. Kabende obiro parone chakruok mar higanieri. Jatend migao mochung'ne weche alwore pacho kaendi manero nyadendi Cecily Kariuki nothicho oko karamna dwaro mar tiyo koda plastic bags e pacho kae mabende ibichaka yanga tigodo dwe mar 9 mar higanieri. Machiegni inya e chenro makamendi. Arakini machiegni e studio duche makawuono. Neno mar LTN manene okang' masani dagomni lero ni nyinge ng'awa to en ang'o mitimo. Amos ujopin ani longa ni George Aboro. Awok Imbo Usenge. To ahero weche mag alwora kendo weche ma konyo jopiny kaluwore kod achiedh nade mwango gima luongo juala kata plastic bags. Machiegni inye George studio duche makawuono. Kata kamano achiel kachiel miwa pachi kotende koda wach mabende nogol koda jatend migao mochung'ne weche alwora jadindi Cecily Kariuki kwacho ni piny Kenya chakre dwe mar 9 okodwa neno ni ji tiyo gi plastic bags. Idi paro ni en mane? Pacha won to paro ni onego wasir piny owacho e wach mar jual nini keche juala osebedo gimarach ahinya kendo asiro Cecil wach man wacho ni mondo ogol jual nigi kochakre September. To gimomiyo wacho kamano nikech jual osebedo kaka part of our life. Most common part of our life. Oyo en gima yot tiyogo. Kidhi nyiewo gik moko iketo ni juala raka to juala ni ringi dhi kode ot aito second achiel isewite. To ng'eny jok dwa ng'eyo ni kama iwite no odhi kure. Inirango mna gima iting'e gocha. To oseyudre ni lifestyle mar juala en mna dakika moko kata mna par kende isewite kendi idwaro mana manyien. Iting'o godo siko to iwite. To juala no yoro bendo kodi decompose. Koro waneno rachne Joseph wanyo no rachne ng'eny moingo berne. To rach ma ji neno ahinya en korka weche mag environment. Juala ni yudo ni ok decompose. In parie ka napi manotwe go kitin neno serude molali lo. Lakini juala manine origo mama unokungo origo kidhige duka. Juala no pod niga e piny nyaka sani. En kamoro, en kata mni buru kamoro, en kata mano dhi nam kamoro pod ong'iya. To mano ke kaka Nyasaye no keto chwe. Chwech ni wacho ni nitie sami inyoli to nitie sami rum kori were jomoko bende. Duk bini paro ni wuone juondi di bro kadamna tiji juala borumo Kenya kan nikech kadamna oken kadamna okang' mokwongo mabende koro piny owacho dwa thicho juala oko. Wanyalo paro kata mana higa mar 2007 gi higa mar 2014 okenge ma kama igi bende notem to notamore mar ji pod tiyo gi juala. Adiera kwang'iyo wanyalo mna compare Kenya kod gima timre other countries. Mokwongo kwarango okwan kende mohango thicho juala oko. Wirango piny kaka Rwanda, kisedhi Rwanda no golo makichope airport ni to Rwanda imai juala inyisinweka. Ma Rwanda ler sana kolure gi weche mag plastic. To ok Rwanda kende, wan gi pinje kaka China no segolo wach mar juala, wan gi pinje kaka India bende kudwaro wach mar juala ni. To pinje ka pinje react differently kolure gi weche mag juala. Nitie jomoko makdware completely, to nitie jomoko ma timo gima luongo ni waste management kata recycling. Piny kaka Sweden en piny ma koro wawacho ni emanyiso an example piny mangima kalure gi recycling. Parie ni ng'ato Sweden ose manage juala to anexe makoro sani ginyiewo waste. Wan kaka Kenya kotamo manage waka waste gi wauso ni ok wauso ni wachulo gi mondo gibi gi ka waste gi to gidhi tuche gi to gi manage gi loso go gik moko kaka oil to gi create go employment ni nyithindo ma ni jogi koro ok wa benefit. To kata kapora penji
kakoro kata mna wach gi basic needs kaka moge mwai waka ni oseidho to koro pesa mang ni chul Sweden mondo ka jwelni gi odio recycle pesa no ni kure pesa no onge makoro in jwende di baba ni kono kata mna konyo kata mna kopogore kata mna gi kaki gimiyo wagodo e dukni nikech thoth jwende ne babende wan godo gin moko moye dukni supermarkets to bende gikonyo koro akia ni piny Kenya ka bro chako tiyo kata mna gi karatese bende pani kata mna bobedo maber gima bro timore ni ban to nitie minister se ban jwalni lakini gima bro timre gi timre odiochieng' achiel kech nitie kata joma tiyo gi jwalni kambe ma loso gik moko maboyo gi jwalni sani oseni wach ma ban to gima bro timre ni gini en gima dhi timre mos nitie other options kok ban nitie mondo go ban gini kech orach ban waseyudo ni gini manego rech inego winy nyaka nyithindo mwanyuolo ka nyathini umore kod jwala to atho nitie percentage mosegol ma bed affected gi jwala lakini gimwati wawacho ni jwala as it is sani what one gi approach adek morango kako nego beni jwala bedo managed inyalo ban jwala which ma ok yot ahinya but ma neno ka ng'eny ji tiyo go sani en ni inyalo timo gimiluongo ni recycling banning konyo mna kuom reduction kech kiban koro nyiso ni ok lose kiban to koro othiche oko ma oko binendre kumora mora kiban othiche koro onge makata joma loso jwala ni tije bolal joma loso jwala ma ywak ni tije gi bolal momiyo gini kot onge loso jwala to mano ke problem kende mango nitie kwa stop loso jwala ni what about jwala mani already one go our communities manara mani alwara jwali mose donje na mani Lake Victoria kata mani Indian Ocean obro golo ginani ke already gi affect wa parie karech nyalo chamo jwala ke jwala no dhi tongi nyere matindo ndo korum lakini ong'inyere matindo then koseng'ine to rech dhi chame then iniwoni dhi kawo rech ni idhi chamo inano effect koro oketo sumi dendi inano koro mane mwacho ni apart from banning wa team gi milongo ni wa mop out kosep kapo ni ginyalo bane ochunge chuth koro kobi community then koro wa goluru mani community to mani community gi kore etabu ibo gol gi etabu koro gima dwaro an gi approach moro wadwaro ni mondo wachak puonjo nyithindo matindo mondo nyithindo gi bedo chak puonjere kaka ginyalo manage jwalni koro kop oyudo jwal samo oyudo jwalacha ong'e ni jwalani anyabo treat nano onego beni sama oro nyathina e duka bodhi onyiepo onyenyo gimoro gi jwalani ong'e ni ka kelo jwalani ot tagolo gima nyiewo chaketo piny alafu jwalani aketo separate oluonge ni waste management mondo wakaw chiemo mwasechamo modong iketo i container margi kando gini ichoko giti dhi witi kama chielo inyalo los kod kata fertilizer then jwalni gi modongi jwalni gi wayudo ni nitie countries kaka sewacho Sweden ma timo recycling gikawo jwalni kata Kenya kan nitie kambi moro mosewuok madwa loso fuel mafuta magari ringo go matiyo gi jwala gidwa choko jwalni gi aito giloso go fuel mama no chenro maber mabende biro konyo jopiny dhi konyo jopiny to bro lure ka kwa choko jwalni mani community gidhi konyo nikech nyaka koro wagol jwalni gi to watero gi to giloso go mafuta mageche ringo go once no wase puonjo nyithindwa to nyithindo gi koro dhi dongo kong'eyo ni jwalni gi kama ka kwa gi jwalni gi to kama kaka onego beni kaponen west mwango kaka kwa dhi deal kod west kech wan joma dongo koro wasechopo kama koro wasehero jwala makoro nyithindo matindo gi monego beni koro wapuonjo ka gi apito kata mano kamano jo kokilero nwa inya kata mano matut ko tinde koda chenro mabende udwa chako wacho ni udwa chako chenro mar golo jwendni mana puonjo nyithindo mondo otigi jwendni yo makare nyalo lero no mana matut ko tinde koda chenro mar puonjo nyithindo ni gimo watimo wawacho nyithindo ni wan gine wa target schools to wan gi competition nyithindo ero gik ma creative
Mago skunde magi mutagi. Wadwa target public schools. Okay. Primary, secondary. Primary. Wachako nyithindo matindo ma pod tindo ka. Wachako go. Koro primary schools ki wadwa watemo wuoyo gi ministries to kod headmaster. Mondo achak competition mabro miyo nyithindo choko jwalni kata e school wadwa gilosa big ball gipiem ilo so ball mpira maduong kabisa. Mano mpira ma itiyo gi jwende. Koro mpira mitiyo kama jwala moma notigo go chon. Ajwala kata jwaya mano. Koro jwala ni ka giseloso koro gipiem ilo gin creative. Koro pile ka gikelo jwalni gi to gijaso container moro to gijwayo giloso ball. To kaka gimedo timone kaka gimedo golo jwalni community to gikitero kacha. Then watweyo to watero kata ni joma dhi loso go mafuta go. But at the end of it all, dwaro nyithindo gi oseng'eni jwalani ok en gima ber to kama kaka watreat. Makoro chenro mano to wapuonjo gi kaka gi handle jwala. Makoro chenro nero ugino chako karang. Chenro ni wadwa chake sometime immediately after election. Okay. Sani nikech weche mag uchaguzi to kod nyithindo bende loro kore kwa plan lakini immediately after elections to wachako. Kech mane sane kore kech ban ni chakre September. Okay. So sama ban ni ose take effect. Ngato ni ready ma ngato ngana na campaign mo modich wagolo jwalni. Kech giromo korwa iko. Ang'eyo. Lakini ko school mabiro loso jwala maduong kata mana mpira maduong molo ginango kata mana mich mane mibiro. School maloso jwala maduong wan gi mich mopogre ma pod wa propose pokwa petition ma once no se petition obro duo ka kendo abonyisi gimo warango migi mich kaka ginyalo dhi neno kaka Sweden deal kod recycling. Sweden kuro waste margi and just 1%. Waste margin 1%. To ki compare the other country gi pinje mamoko. Ido ka plastic waste kende paper jwalani en atamalo 65%. 65% en majwalni. Jwala no kende 65% of all the plastic waste. Pare 65% te. Mano mnajwala. To kidhi na to memo mi obela adwa na wach no nagi maber. Ke jwalani what the affect in a big way. Ke jwalani kodonje na jwalani ketho rech chame to samoro bendo odeyo rech ka rech odonje rech galoni rech ngeno ero kwende mabute. Moko bendi kono tindi golo nomna oko nikech kuma ai usende wasani onge rech kidhi nam yudo ka kejgo madhano nyumiki kech okwa manage the lake resource maber to ka kwanyalo manage jwala gi wanyalo do konyruok beni pani pinyo wacho nego beni thicho ko jwendi ni ge hinya nyago so nego be kata ni gichiwo kata na tiegruok ko tende koda jwala nikech jwala kaka ni wacho tek miyo owuoge ute ni koro otieke kabisa. Tek beni pani pinyo wacho nego beni puonjo ji kata mna kaka gitigi jwende ni nikech aseneno kata mana e dump site mana Nairobi kaendi mana Nairobi ntie mine majoloso kata mna kikapu ka gitiyo gi jwala. Beni pani ntie kata mna puonjo mana beni sirikal chiwo kapok gi ban jwala no kabisa. Sani gima focus marwa jwala kapo nwadwa timo gimilo recycling wan gi jwala moro timo recycling to kendo jwala ni nyalo kelo tije ni vijana magwa rang pin kaka Uganda ka ntimo maloso go kapo mana gi jwalni okone go benwa lo nti government sani kaka korwan gi technical schools ki ginyalo introduce courses bila kaka wanyalo manage jwala aito gigik ma youth nyalo timo mondo generate go income. Kamoro kaka Sweden mo chiwo as a good example cha gin gi waste management plans almost gweng ka gweng giketo kamoro to mane model mon go gimidongo ni walunge ni wo ikoso inene mar chuma jo manyo chumbe gi weno katinde kata chuma machui mtaonge nikech jogo choko chumbe scrap metal mano scrap metal no sano orumo nikech otendi ni mano no tima ute manene gore pinta to otanda dong kanyo idol they said magi kao magi golo gicha magi clean the environment kabisa
to mane makwa keto small factories kata small units to waketo vijana manage koro gigolo jwalni gi to giketi factory gi matidogo to giloso go gigi aito giuso nyalo create employment a series serikal onego beni puonjo kakwa manage these wastes. Inja sundo mabende iwacho ni ikedo koda wechi jwendni mar na pacho kaindi bente kram na puonjo muchiwo kotende koda okinge mabende kram na waste management. Puonjo mwachiwo number one another focus offices. Okay. Offices ng'eny ne a focus on sani ma nitie campaign mokwongo na deal gi water tumblers gin chupe moko matino moko ma ngato little dio dispenser to all omodho to witi dustbin okaw kendo machielo yudo ko odiechieng' achiel ngato nyalo tiyo gi tumblers go kata mna ng'wen kikwano the working class kata mna ji million 2 kata million 3 i Kenya ka watiyo gi tumblers mang'eny in a year koro gimo advocate for ni kidhi office ka water bottle tichupa moro ma minyiew chupa no kiseole pi koro you don't need tumblers ka itiyo mna gi bottle kiseole pi timodho mos nikech mago be lilo kata mana luora nikangini makalila luora in part of the west. Yes. Nikech tote apise mantiere Kenya kenda ngini gitiyo gi tumblers go mag pi gitiyo gi tumblers go alafu yudo ka ngato biri office wachane otingo yango okaw wache kata sana joma mine gi ka wache gi nyumi jwala yudo ka chiemo bende samoken chiemo ni bende nyume kama ni jwala aito jwala ni be samose biro go okodwa ng'e kuno dewit ko yudo ki ni wuotho lakini jwalo pongo dendi do jwala ni bogo wi jwala ni eni okapo kako tiwebe jwala po emo mogo kako tiwebe yumo ko dendi magoro gimakia George eni kakoro sirikal osebane jwala akeni jondi mamoko nikech plastic poden mna jwala obed plastic plates obed cups pod gin mna jwala nte gik mamine kata mna joma nyiro ero twewi kata mna kilokra mago kipod gin mna jwala to gig decompose makendi kata mna kapinyo wacho chako ban kata mna plastic polythene bags akeni gibodhi mabor marom nade mar golo moko gima timore en jwala ni ase wacho gimomiyo jwala ni rach en 65% kuom 100 en 65%. Koro en moko kiba the largest part of the west moko gin plastic yes but gin gi percentage mar gin piny kidogo koro wachak diluru gi jwala ni kosegolo jwala ni then moko kabe wachako golo musmus lakini jwala ni is the biggest headache mwango sana eturuaka bise parkamna ni chon karamna kapok na juendi ni obedo mang'eny e Kenya jina tiyo karamna gyango chonan kani apon ne onge jwala to anyalo paro kani rech ni baro kumaye wachamo mbuta ni bara mbuta moro mitingo ilori ni ne onge mbuta ni kole kan kilo maduong' ti bare gwen kono se bare ti wang'e ge more mbuti wango ge more kori ng'ade pieces to ni boyo no tas moro ma brown ni boyo tas marabuor timioji titing chakre jwalo pi ena jwala kata chak na ngato nyio jwala igwen iole jwala kata mna olemo iketi jwala kata kidhi supermarket wekora keti supermarket uno yudo ka ngato en CEO makambi kata en pasta to otingo jwali mang'eny to wawinjo gin wan jotelo wawinjo ni jwala ni en gima rach lakini ongo kang'wa kao kaka individual mondo wapuonj jowa ni jwala ni hame kako nego atikode wanaona part of the team en kidhi supermarket doka kono tinge chak jwala moro bendo mie kama mkate jwala moro supermarket kubonge boneji jwala mang'eny mali ai to gikete to bedo gimoma ber male to giketo lebo kanyo koro ngato bende kotinge bo ondika no kata ni vivo onyo nanga mo ndik ni vivo koro no mano lebo koro more madich but here kata mna ni companies kata mna supermarkets kwa wacho ka kicho kata mna gijwala it's a sort of advertisement gilando kata mna gigi mane momio gihero gini emomio gini emomio jogi ang'o dhi court tapa kata mna ni skunde benego bedni puonjo jiko tende koda waste management kata mna rita luora kile mna school mana some kana ne secondary nwadonje school ka kidonjo gi shopping chato ni golo gigegi kata mna kin gi sukari golo tewe kanyo mano banka na gisedo ka jam ne to
Jamni to na ngon kech gichamo jwala. Jamni kos chamo jwala to make the system weak. Moto apa kana kram ne school ne benego benni ji puonjo ma akere na pachi ko tene. Wan kod paro ma an go ni wara chak gima ni luongo ni eco club. Kata ni luongo ni environmental club. Clubs go sani githo. Okane ka gin active school onego benu wachako kendo mondo wachiergi eco club kata environment club mondo wapuonj nyithindo at school level. Ngato chako ngeni nitie drama, inyalo timo music, kata inyalo donjo environment club. To environment club ni kwa se revive to gine nyithindo mo wacho ni inyalo puonj in future kaka inyalo timo waste management, kaka inyalo los bags, kaka inyalo los gik moko kod polythene paper. Mano bro konyo jopiny. To ko kamna kwatie ko kamna koro wach ni mogiko tende koda bipani okenge na piny Kenya osetemo yana gi chak kata mana dwaro ni mondo thicho kod jwala. Be gisetemo mar neno ni okenge makamagi ochopi. Wasetemo, okanyal chayo serikal, wasetemo. Nikech kirango 2007 higa ganario gi abiriyo. Neno nitie bill manokel ni dwaro mondo thich jwala gi oko. To ne ko succeed. Serikal ma county ma Nairobi bende in 2004 aparo mene gikelo gimoro ni nitie fine migoi kitio gi jwan nitie charges mane bi introduce mono bende ne kodhi through. Koro aparo serikal osetem nyaka koro gichopo kama gintie ni an gadier ni ma bro faulu. Osetem ahinya. Ko kamna kukinyo kamna wang picha kacha kuna wach ni mogik ne janeno mar LTN mane ni sani samoro kamna kotende koda okenge mabende no toke no lose. Wan gimanyalo wacho ni jopiny sani gik mowacho matindo tinogi kaka kinyalo manage jwala gin gik mabeyo. Inyalo galo ni timo gimoro kata ni iweyo nyo nikech inyalo wacho na gin to kanyal tinge jwala we an gi obak mara. Nikech inyalo dhi gi bag mari supermarket tiketo ni giki tiwok go. Mano isem na reduce jwala keto kitiwo jwala kigolo jwala. Koro ena gik matindo mwatimo gi kikiranga ni timo gi matin nikech kitimo ta timo to ngano timo to wa change the whole society to wakonyo future ma nyithindo. Koro jwala ni wanyalo manage kapo ni gi bag minyalo tinge gimoro or nyathi gi bag. Wewe oro nyathi gi pesa ta itudhi duo gi jwala. Mani medo mana jwala mani madonji community ma nego rech ma wacho ka. Tema chido environment ma wacho ni lilo environment ka. Koro be part of the change agent. Ubedo a dumping site. Ubeluongi ni dumping site ni mijwala ni the weight. Tamri. Tisa mo wacho na panan gi baka okadwa jwala no. Kata kioro nyathi kaw bag kaw pesa gi bagi di mondo oketni gik mokiduogo. Wanyalo konyo piny kamano. Ero kamne na join kendo ero kamne na computer studio chema kawuono itwake yo makare. Jar mar LTN kaneno chenro nieri ero kama na inya bedo koda nyaka like chigi kichakruok chako kodi kod an. Neni warita luora mondo kata mna nyithindo mabiro kata mna okenge kata mna igni mabiro oyudo kaluora ler moloyo. Gimane ero bende makela e giko mar chenro nieri ero kama na inya kete e TV mar LTN. Nyinga en Sharon Ongauri tiuru masani.